Odhiambo maber nyakona muge jonga moro moro ma intiero odhiambo ma kawuono ma tarik 8 dwe mar achiel higa mar 2020 kod abich arwakni machiegni winj kendi ne weche manyien mag ng'ich welo odhiambo ma kawuono ken geno mar ni riyo yo makare weche mathoth moikoni mawuok e konde mopogore opogore pacho ka moting'o weche mag thieth mag somo mag ngima mag arita kaachiel kod kamago bende motimore doho odiochiengni ma kawuono nyaka mago mag pur kod ikete mana kar kane mar weche manyien moikoni odhiambo ma kawuono gin mago madhi medi ng'eyo kaachiel kod ka gigo matimore e alworawa e piny Kenya gi moko bende matimore e pinje maoko bed koda kae nyaka giko mar chenro to motelo ne weche manyien nyakora moge jwang' magi e thuond weche. It has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. Doho koro chiwo siem mogik ne ogai mar obila mondo chope doho mar chiwo ler e wi tim mar teko oganda jo Kenya. Kawuono ne oleo kendo. To wanano base kelo chachni nikech ok nyithindo gite dhi skunde mane gisomego. Moko dom no transfer to skunde machielo. Penjo mathoth okwako chenro mar chiwo duoko mar penj grade mar 6 KPSEA. Manyolandi otieno manyoro ni duoko mare osewuok. Kendo bel ne chiek ma ne wayudo kaka wachiemo kana watindo. To kwan wadwa we pur bel wachako puro oduma koro oduma yudo ka dwaro koth mang'eny kabisa. Bang' jopur ringe kendo donjo e pur mamoko. Pur mar bel ochako duogo mos e gwenge ma Nyatike e kaunti ma Migori. Machiegni nyakora moge jwang' weche manyien chako odhiambo ma kawuono yodi achiel kachiel kokalo e mbui me kod duto te mag Ramogi TV e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kod Ramogi TV KE e mbui mar X kanyo miwa paro kotenore kod weche manyien mabende biro ni odhiambo ma kawuono ka SMS line oyawe na 3 nono ibedo koda kanya ka giko e thuolo giduto jaloko marwa en Wilson Ochuka mano jaka buoch kobita mabende dhi bedo kae kalokonwa nyaka giko mag weche manyien odhiambo ma kawuono maga ang'ich welo anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Wachako gi weche manyien nyakora moge jwang' weche mag somo ni chochni okwako chenro mag donjo e sikunde mag junior school kanyaka sani jopuonjre moko mag grade 7 pok odok e sikul. Thoth jonyuol wacho ni leo mar duoko mar KPSEA ema osemonogi tero nyithindo e sikul kata obedo ni migawo mar somo to lero ni duokogo ok onego mon nyathi mora mora dhi nyime kod sikul. Simfros Okinda ni kod lera. Odiochieng' mar adek nyaka ni skunde yaw moko kuom jopuonjre mag jo grade 7 poko yepo kata obedo ni jowadgi mamoko to nie skul. Ma en kaluwore kod chochni mobetie e wi chenro ma jopuonjre donjo e grade mar 7 tok timo penj mar KPSEA. Moko kuom jonyuol lero ni gimomiyo pok gitero jopuonjre skul en leo mar duoko mar penj mar KPSEA kata obedo ni chik wacho ni duoko mar KPSEA ok ochuno ni nyaka bedie ka japuonjre donjo e grade mar 7. Moko kuom jonyuol bende ywak ni pod gionge kod nyalo mar chulo moko kuom dwaro mag somo ni kata obedo ni sirikal to yango ni somo en nono. Skunde moko kaka mano mar Tom Mboya e kaunti ma Mombasa to chenro mage mag junior secondary dhi nyamonge kendo jopuonjre duto noyepo chieng' wuok tich kaka dwarore. Wako sawa lakini watoto wa grade 7 tuliwapokea kuanzia Jumatatu. Hatukungojea matokeo yao. Ni 100% transition. Kwa hivyo walipomaliza tu grade 6 tulipofungua Jumatatu tayari wali move to grade 7. Hatukungojea matokeo. Ingawa matokeo yametoka leo, kila mwanafunzi atapewa matokeo yake huku wanaendelea na masomo ya grade 7. David Obuon maenja goro mar Nat Badema Kisumu lero ni chochni makama okel kod leo mar duoko mar KPSEA. Kalon jopuonjre moko nego ti kod duoko mag ye dar di somo e skunde mamoko. Sirikal ne ogodwonde piny ka wacho ni nyithindo gi odhi adhiya klas machielo. To wanano base kelo chachni nikech ok nyithindo gite dhi skunde mane gisomego. Moko dom no transfer to skunde machielo ka gidhi kuongo tipenjo gedo ni timo klas 6. Ang'o mongi timo klas 6. Obuon bende lero ni kopogore kod duoko mar KPSEA skunde ni kod reme cholo somo ne jopuonjre gi kama ting'o nok mar omenda kod loso lai makare mar tayo somb jopuonjre mag junior tok lokruok e moko kuom subjects ma ipuonjo. Sirikal pok ogolo pesa mar somo. Pesa mar somo nje waziri mochung'ne weche mag somo nowacho ni gidhi golo koyaw skul. Nyaka sama wuoyne ma pok otimore. To gin ka pesa onge to skul oyaw eniga manyien nyithindo donjo manyien idwaro kombe idwaro mondo gik moko bed adjusted
mabro chulo ne jonyuol mondo okwa mondo okony schools. KPSEA ok en piny maduong' kaka yande Uganda ong'iyo godo. Mak mana en chenro mar nono winjo mar jopuonjre e grade mar 6 kapok gidhi e grade machielo ma bende en klas mokwongo mar junior school. Jopuonjre duto manotimo KPSEA sani onego bedi ni nie school. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda. Oyangore ni kwan Uganda ma osendikore gi okumba mar thieth mar SHA ni piny kirango kwan ma igeto gi sirkal. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyango magi e kinde manotimo limbe mare e osiptal ma Kenyatta kama bende nojiwo Uganda ni omed rwako nonro magi e aguluno. Cynthia Onyango ni kod lerno. Kaluwore kod ywak mar jopiny ewi pek mar tiyo kod okumba manyien mar thieth, jalup jatend piny ne ochopo e osiptal maduong' ma Kenyatta mondo ne giwang'e chenro mar okumba no ma osekelo wich bar ne jopiny. Kindiki owacho ni kwan mar jo-Kenya mandikore kod okumba no manyien ni piny mokalo, kwan ma ok nyis geno mane sirikal ni godo kochopo e kindeni. It is now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register. Nyaka sani, kaunti ma Kirinyaga ema otelo kod atamalo 26.5 ma en kwan maromo 161 ka geno endiko ganda maromo 610. Kaunti ma Kisumu osendiko ganda maromo atamalo 23.2 ma en kwan oganda maromo 268 ka Geta endiko ganda maromo 1.1 million. Counties ma ondiko ganda ma kwan gi ni piny oting'o Garissa ma ni kod atamalo 6.3, West Pokot ma bende ni kod atamalo 6.3 kaachiel kod Turkana ma osendiko ganda atamalo 4.9. Kindiki opuoyo ber mar SHA ma owacho ni osekelo lokruok makare ngima jotuo mani kod tuoche madwaro thieth moyiedhi, kata kamano oyie ni chenro mar okumba no osebedo kod midhiero mathoth ma oting'o pek ewi tayo chenro, chulo gope mag okumba machon mar NHIF ma owacho ni giketo e maino kaka sirikal neno ni okedgo mapiyo mondo jopiny oyud thieth makare. Those who have undergone kidney transplants and heart-related diseases treatment, this Taifa Care offers a better package, especially for post-transplant treatment cases. Many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally. We still have 1 or 2 administrative procedural hiccups, and we are consistently resolving those hiccups. Kindiki bende owacho ni gibiro dhi nyime kod limo kuonde thieth ma pacho ka mondo gifweny matut midhiero ma osiptende kaloe, ahinya to mag counties mondo gibed kod rameny makare mabiro konyo e bero chenro mag thieth. Including the hospitals that are under county governments. The national government will work in collaboration with county governments to address those bottlenecks around, especially referrals in level 2 and 3 hospitals, and also around diagnostic capacity of those lower level hospitals. Kwayo maduong' mar sirikal en mar oganda jo Kenya mondo ndikre kendo riwre kod okumba manyien mar thieth kanya konchiel. Gin bende gisingo timo duto madwarore mondo chenro mag thieth odhi maber pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e osiptal maduong' ma Kenyatta. Erokamano ya Cynthia Onyango. Kama chelo nyako Ramogi jwang' piny owacho kologolo omenda maromo bilion 3.5 mar konyo jodongo kod joma ochando e kind oganda e bwo chenro mar Inua Jamii. Omenda makamano en chudo mano mar dwe mar 12 higa mokalo, mano ne jodongo maromo milion 1.8 e pacho kae mangima. Sirkal bende osechako chenro mar miyo jokanyo mag Inua Jamii chudo margi kokalo e simbe mag ong'we yamo e counties 2 kaka koro Chris Owino leronuna. Jodongo mahikgi oniang' kendo jokanyo e chenro mar konyo jodongo kod joma ochando mong'ere kaka Inua Jamii program koro nyalo bwonjo kochomo bengi tok sirikal golonegi omenda maromo bilion 3.5 odiochieng' manyoro. E ote mane ochwal kod bad migawo mar konyo jodongo e pacho kae, chudo makamano en mar dwe mar 12 higa mokalo, kendo jodongo maromo milion 1.8 e bwo chenro mar Inua Jamii program dhi yudo shillings 2,000 moro ka moro.
kaluwore gi ywak mag jodongo ewi midhiero mar wuotho ondamo malach nyaka e bengi mar yudo chudo ma kamano. Sirikal ochako chenro mar miyo jokanyo mag Inua Jamii Program chudo magi mag dwe ka dwe kokalo e simbe magi mag ong'we yamo e kauntis mag Murang'a kod Marsabit. Jokanyo mag Inua Jamii Program moko e kauntis mamoko ma pacho kae to pod biro dhi nyime kod yudo chudo magi kokalo e bengi. Chenro mar Inua Jamii Program ne ochak higa mar 2015 kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar konyo joma ochando kod jodongo man kod higni 70 gi wiye. Kata odoko ni chenro makamano ne en mar ting'o joma ochando e kind oganda, ywak osewuok ewi moko kuom jodongo man kod higni 70 ma pod ok oyudo chudo makamano bang' ndikore kaka jokanyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koke sigana mar Chris Owino, jalar kom tend riwruog Africa mano AUC Raila Odinga sani okaso kampen mare kendo chopo pinje 10 mag lombo jotend pinjego mondo lutne ombulu kochopo tarik 25 dwe manyien mar higani. Odinga biro chopo Botswana, Namibia kod Mozambique mar lombo jotelo makono mondo mi osire lwedo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ang'iango ni jadwar ok jonye dwar kinde manyo le. Jalar kom kuku riwruok mag pinje mag Afrika Raila Odinga omucho kampen ma yotwere moro bang' moro e pinje 10 ma milambo mar Afrika, mana kaka Elkano Dembo lero e kaka achiel kuom jochan chenro mag kampen ne Raila Odinga. Sani koro it is important ni mondo en kaka jalar kom mondo owuoth e kindgi ng'ato ka ng'ato, as many of them monyalo chopo irgi kokwayo gi kura, kendo ka owinjo bende pachgi ka gik ma giparo ni onego bed ni timbre e Africa Union, kendo gik ma digiher neno ka timbre in the commission e Addis kanyo. Bang' Odinga bedo kod romo kod Prime Minister mar Mauritius Navin Chandra Ramgoolam, Odinga biro mole piny Mozambique kama obiro nyosa jatend pinyno Daniel Chapo kod wach mar sire. Raila biro kwanyo ndeke kendo thurore piny Namibia mar gwonyo ng'e jatend piny Namibia Netumbo Nandi kolombo mbuche. Raila bende winje biro fuyo nyaka piny Botswana mar gedo jatend pinyno Duma Boko mar Botswana mondo sire. Magi Raila chano timo mapiyo kaluwore ni jotelo adekgo oyier manyien kaka jotend piny kendo biro luto ombulu. Mozambique nyocha gibedo gi yiero, despite the fact ni nyocha and a very good relationship with the former president Nyusi, manoso assure noso wacho nene obro yudo kuch jo Mozambique, but sani koro nitie telo manyien, nyocha gitimo dhi yiero, nitie new president. Namibia bende aparo ni kinyalo paro Namibia kane president Hage kanotho to prime minister e achiel kuom jogo manodhi a state funeral. Botswana the same thing. Masisi noso assure Kenya kendo noso loso kata gi President Ruto bo wacho ni Botswana bro support, but gin jotelo manyien gichako tendgi sani, omiyo it is very important mondo dhi irgi. Jata chenro mag aput mag kampen mag Raila Jambete Elkano Dembo lero ni bang' Odinga nyodimbo twak mar mjadala Afrika, paro ne ochako lokore kendo gin kod chir ni Raila nyalo yombe yiero madwe manyien mar igane. Angola be obro dhiye. Angola ing'e na Afrika ka ni nitie pinje mawacho dho Kiingereza, nitie pinje mawacho dho French, nitie pinje mawacho dho Portuguese. Koro Angola en SADC, but also en piny ma important nikech Angola bro konyowa gi campaign kuom pinje mamoko ma bende wacho dho ang'o? Dho Portuguese. Okoni dwaro mar piny ka piny to kod kaka pinje mag Afrika ong'ingi bende nyalo miyo Odinga loch kaluwore ni oyudo sir kaluwore kod ogirimiti moketi kod jotelo. Kom bro bedo mar Eastern Africa, to jalup mare wuok kanye, wuok malo Maghreb, pinje mag Warabu. Omiyo kuro be nyako dhiye mondo wuoth kodgi mondo ong'e ni candidates go gin ng'ano gini, ai okwagi kura nikech joka be koro dwaro kura kuomwa. Magi timore ka jatend piny William Ruto nyolemo jatend piny Ghana manyien John Mahama e kautene gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kama bende nyogi goye debe ne Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Aya, Walter Nyambaga okele yo makare mano gik mantie kar kanyo mabende igeno neni kampen dhi chomo kure mane makelo ayueyo mokwongo nyakoro mogo dakika 13 tok saa achiel odhiambo ma kawuono erokamano kuom bedo kodwa ka nyakwara. Aya, wacho ma nyakwaro chot wuon nyota wacho ni mano ma MP Nyakach entiere kar kanyo. Erokamano ahinya Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo chenro kaka pile kendo en kodwa kachiel. Erokamano ahinya jogo mabende ndikonwa kar ka. Frederick Osuru wacho kani oimore Cleophas doho to onego miluor ka jatend obila ema ochayo doho to kara ere kaka obila nyalo weyo kao asoya. Otieno maber ni joutende duto gi jokanyo duto maga Koloisa Self-Help Group. An Fred Osuru man Dandora Phase 2. Erokamano ahinya jogo mantiere kar ka. Duogo kod weche mathoth oting'o Opija Wuod Achego wacho ni entiere kae kama kawa. Erokamano ahinya Jared Osingo Jamigori wacho ni ma Chief Chef mar Ritwado ya Migori Ramogi TV ler ahinya ka ntiere Migori Suna East. An kae gi en mana ni jopuonjre mag grade 9 omedi jopuonj. Ero mano gima ntiere kar kanyo kadhi nyime nyakwara mogo joma ka ywe masana duogo koda weche manyien mathoth e chenro ni marang'ich welo kik dhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mama Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede yudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. mondo samoro moro mondo chungi tiyo kodwa marach kaka unodwaro kendo ene wabiro yudo gimoro amora mantie gi nying mar joka gil kiwango ya malisho nyama kadwa kata ka en ogni kata weche ohala. Machiegni nyakwara mogo jwang' wadhi nyime koda weche manyien. Ka warango weche mathoth ahinya mapod ntiere kar kae. Ogai mar obila Douglas Kanja norem chopo e nyima doho kendo koro chiwo ler e wi ndicho mago maga ojende kata rawere ma bende osebedo kolal e pacho kae. Ma en tok kane koro bende doho norem chopo e nyim doho kinde mokalo. Mano nyim jaod bura kata jayal bura Bahati Mwamuye juma mokalo mano bang' chik manuchiw kod jang'ad bura no bende koro chopo kar kanyo. Mano kanorem chopo e nyim jang'ad bura Bahati Mwamuye juma mokalo. Mano bang' chik manuchiw kod jang'ad bura no mane dwaro mondo mi Kanja ochope doho en owuon. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, Kanja koro nomi thuolo mano mogik mar chopo e nyim doho. Ka ok kamano tibiro kaw ne okang' mager. En odiechieng' manirito kod oganda moloyo to wede mag rowere manoteki.
Kata odoko ni rowerego osewe thuolo, chik mar doho mar dwaro ni ogai mar obila ochope doho ewi wachno ne iritone ka ibiro kete tim. Kata kamano, Kanja kod apisas mamoko mag sirikal ne orem chopo dwaro mar doho manyocha dwani oler matut ewi tim mar teko kendo lal gi rawere. Kaluwore gi okinde mage, Kanja nokoyudo thuolo mar chopo e nyim doho kaluwore ni ne oyuoro romo moro ewi chal mar arita pacho kaendi. And I am informed, my lord, that the Inspector General left his office earlier this morning to attend an urgent security meeting. I do not have the details, my lord, of the nature of the meeting. Conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture and we will not condone that habit. So if those two individuals are not in court, no business can proceed in this court today. E kindego, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, kaachiel kod director mar duol matayo weche mag wuoth NTSA, bende nokochopo e nyim doho. Ne en ywaruok e kind okil Dan Sanomari, manochung'ne jatend migao mar arita e burano, kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, magiko nogolo koke kendo riembe oko mar doho. Person who is appearing with you will continue. Mr. Omari, take your leave. There is no response, Mr. Omari. I gave you an opportunity. I explained the rules of my court. You decided to try them. This is the consequence. Please leave my court. Mr. Omari, we are not having a debate, a discussion, a negotiation. Please leave my court. I can't, please. I'm not an advocate. The court has already struck me from representing my client. I have not struck you from representing your client. I've asked you to leave for the purposes of today. Can I sit and follow the proceedings? No. Okinde manochung'ne ogai mar obila Douglas Kanja nowacho ni gino momiyo ni dwaro Kanja ochope doho en owuon ne en mar chwalo rowere manoteki, gino manok onyal timo kaluwore ni rowerego nosewe thuolo. The purpose of attendance of my clients was so as to produce. Yes. Now that the second to the sixth respondents, as I have submitted, it is in the public domain. Yes. That they are now with their family. There is no production that can be done by my clients. The only way my clients can produce them is to arrest them and bring them to court. And there is no need. Komachielo, doho chiwo chik ni ogai mar obila machon Japhet Koome biro kawo ting' mar timo obila e bwo telo mare e kinde ng'anyo mar riwruog lakteche KMPDU ni mano ne ranyisi mar tiyo gi teko mathoth. Jang'ad bura Bahati Mwamuye koro chiwo ndalo 14 mar chiwo thuolo ne rowere manoteki ndiko dhogi e tesend obila, gino mabende biro chiwo thuolo ne ogai mar obila kod apis mar Jamin Buche timo nonro makare. Rowerego oting'o Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Peter Muteti, Ronnie Kiplangat kod Billy Mwangi. If the Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option 1. I will cite, convict and sentence on the spot. With respect to the director, DCI, I will convict and invite him for mitigation and sentencing. There will be no further opportunities beyond this next hearing date. Mana kaka jalupne ogai mar obila Douglas Kanja norem chopo e nyim doho e tielo mar ariyo. Jang'ad bura Bahati Mwamuye koro miye thuolo mogik, ka ok kamano biro chuno ni kaone okang' machielo mar chik. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Milimani, Nairobi. Erokamano Efi Nyakidi. Kamachielo dhane kaunti ma Siaya komado ni od bura ma Siaya koro isundo mondo mi orure mapiyo mar kadho paro mar chik mageto bero ngima mon liete. Mon liete mawuok Ugenya ka otelni kod Florence Aoko wacho ni ratich osebed ka iketho kendo moko kuomgi odonjo matut e chan ma ok ginyal wuokie mayot. Ne giloso e romo mane okelo kanyakla manokelo gi kanyakla e center mano ma Nyaharwa mayudore Ugenya kama ne gikwaye MCA ma West Game Susan Okwiri mondo ojiw gi lwedo mondo mi odhir od bura mano ma Siaya mondo mi one ni okadho paro mar chik makamano. Okwiri mano ten gi MCA ma Ogwel Ana Wanzila. Mondo wakel chik ni mondo wakal. Wang'eyo ni mege ma jowuti gi osetho kale gik mang'eny. Kendo wang'eyo ni chik mwadhi loso ni obedo funded gi Rona Foundation, wagone giero kamano. Gise temo magichope kama koro chopeni. Koro biro mana od bura mondo puodhe
oting'o gik mang'eny, oting'o ratiro mar chiliel, oting'o chal iluongo ni welfare. It has the welfare, it entails the welfare of the widows, en gi protection mar widows, en gi fund implication bende. Nyiso ni wadwaro ni mondo chikni kolosi omi nyimegenagi thuolo makoro ginyalo bet e sirikal kong'e ni gidak nade. Chik mokelni mondo mi fight nwa nikech wadak marach. Idhulumuwa, imayowa lope, imayowa mwandu mwango, kata kidhi ka assistant chief moko teri mana nindigo, moko bende wacho ni chiliel en gi mragi ma minyalo ti kod any object to ok wawinj maber. Omiyo ka chik ni okalo to dawa kwa sirikal mondo mi opitisha mondo chiliel bendo bedi gi ratiro kaka dhano bachiel. Kama chalo kwa woke kaunti ma Siaya warangane watimore kaunti ma Homa Bay. Jopinye kar dak mano masango e boma ma Homa Bay nikod luoro mar gamo tuoche ma ikelo gi alwora mochido kaluwore gi pi minyaga masani koro okere alwora no kendo kelo muya marach e alwora no. Pi minyaga no osebedo kanyo kamole kar dak no kuom higa achiel sani nyaka ne odundu mag minyaga barre ka kambi mochung'ne keyo pi e boma ma Homa Bay Mawasco to biwo seyo e wi wegorak magiwacho ni emosebedo ka ketho dundugo. Jofambo marwa Alia Beach nikod ler mathoth. Mar kadak masango e boma ma Homa Bay muya marach osaso jopiny modak e alworano kod jogo matiyo kod apaya ni tik ma osebedo ka kuom higa achiel sani nyaka ne dag minyaga ni barre kendo sani pige mochide mag minyaga molo tino godiochieng' ka kelo pek ne jopiny. Jodak e alwora masango ywak ewi tik marach mosasogi kendo mayo gi kwe utegi nyaka ne otogoro mar minyaga ni barre ka giwacho ni gin kod luoro mar gamo tuoche mikelo kod alwora mochido kaluwore kod muya marach ma gisebedo ka giyweyo. Sebedo ke kuom higa achiel nyaka ne chak los ndara ni nyaka sani kaka no pae ma switch no tore nyaka sani en kamano kaka unene ni luang ni dhie udi to kanyo mochieme yamo marach donjo nyaka udi ko waonge gi kwe ko ne wakwayo sirikal koyie to mondo bi olosnwa ndara ni mondo switch ni olose. Ok nyaka to yaw drisha to wan gi nyithindo. Nyathi ng'eni tugo nyaka siwage. Samoro iwuok kiduogo tedo ko tugo siwage. Jopiny giwacho ni nyaka ne odundu makeyo pi minyaga ni endi barre ngima nyithindgi ok ne kara nikech thothgi osebedo ka tugo machine kod kama minyaga ni endi ringe ka jamni kod gwen ma gipidhe utegi bende yudo kama koro giyoro ka gimanye chiemo kama bende kelo negi pek. Koro wakwayo jotelo wa ma oritowa mondo gitimre nade gilosnwa ka mondo wabed gi yweyo. Wang'ayo ni rach to en kama nyaka sauri yako piny to nyithindo samose gol skul to gibiro kaendi en wania to en okinyi godhiambo makako timreni to wawinjo pek wa joma kale nikech seche mikale to onge yweyo to pigni be madhi e nam midhi gonwa to waduogo modho. Pige mochido mag minyaga mawuok e alwora ni mol nyaka nam lolwe kendo rure kod pi ma jopiny tiyoge utegi ka jopiny kwayo sirikand kaunti mondo yo losi odundu makamago masani koro keyo pige mag minyaga e alwora no. Siwage ni nyaka ne ndara ni chak lose gisebedo ka gikethe gilose gikethe kaka nyithindwa nyalo tugo problem health mar gi ngima gi ma kawaida kendo koro kethre nikech muya koro rach. Excellency Gladys Wanga one kaka ginyalo konyo e yo mapiyo nikech gini hinyowa seriously. Jatije maduong' e kambi mar Mawasco Thomas Nyonje wacho ni wegorak mosebedo ka loso peni mopogore madonjo alworano ema osebedo ka kelo pek ka okone gitimo lalruok kodgi mondo mi giduoki dundu ma osekethorego. Minyaga koro olore e wang'ayo. And this is a serious health hazard. An ywak masebedo ka ywago mapile pile ne contractors gi kaka kama wachuni mani toka kane en odundu matero minyaga e nam ne waloso odundu ni maber moyiere gi jogi to king'iyo sani ne gichak giduogo magipure. Onego gi liars gi service providers mar pi ma en Homa Bay Water and Sanitation Company o Mawasco, then wakao engineers wa to wuotho kodgi kantiere service lines ma nyalo dwaro bedo relocated to wa relocate. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaoke sigana mar Alia Beach wadhiane kaunti ma Migori. Pur mar bel mayande lale gwenge ma Karungu nyatike kaunti ma Migori sani koro chier
ka kwan maduong' mano mar jopur sani koro mako pur mar bel kod lwetgi ariyo. Lokruok mar kor lwasi gin moko kuom gigo ma osemiyo oganda dok e pur mar bel. Jafwambo marwa Jojuma miyowa siganano e yo matut. Higni mathoth mokalo ne yot mondo iyud ka japur gwenge makaluo pidho bel e puothegi. Kata deche ma oting'o bel bende ne yudore e dala ka dala. Magi kata kamano tinde ok yudre ka thoth jopur oketo mana mainogi e koth mamoko ma oting'o bando. Penjo maduong' en ni to ang'o momiyo pur mar bel osebedo ka dok piny e gwenge makaluo. Moko kuom jopur wacho ni bel kuom kinde mathoth osene kaka chiemb jomo dhier. Kata kamano, paro sani lokore kendo jogo machamo kuon bel koro medore nikech ber mentiere godo. Gima wayude bel nigi sukari matin e iye, to kaluwore sani kaka consumers mang'eny joma chiemo sani gin very careful, gin kin gi gima gichamo. Chon kane kwerewa ne waneno kane gipidho bel, kendo bel ne chiek ma wayudo kaka wachiemo kane watindo. To kwan wadwa we pur bel wachako puro oduma, koro oduma yudo ka dwaro koth mang'eny kabisa. Gwenge ma Karunge Sub-Kono Manyateke mayande pur mar bel ne rumo, sani pur mar bel oduogo. Pur mabende sani jiwo kod rawera moro moyange kaka Elkana Jowi. Bel kipuro kata eka bich mano siling'250 ilergo. To kipure eka achiel to mano mari michamo tinyalo uso matin e chiro machiegni kaka Sori. Bang' ohande gore piny e kinde mane tuono mar korona monjo pacho kae e higa mar 2020, Ojowi ne oduogo pacho kendo ne odonje pur mar bel. Pur mathoth oganda ne oseweyo. Kaluwore kod siso mar pur mane nitiere godo, to gwenge ma Karungu bende osebedo ka yudo koth matin. Jowi wacho ni oyudo ni pur mar bel ema koro nyalo rese kono ero. Koro kana ang'iyo gik manyalo puro dala ka, nayudo ka gweng'wa ni kar horo, koth chwe ndalo mathin, ndalo 45 to osalal. Koro gima nyachiek gweng'wa ka en mana bel. Owach ni bedo mar kothego mag bel machiek mapiyo, piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka koro konyo jopur mar bel ka ichiwonegi kothe, miyogi puonj makare kaachiel kod kata manyonegi chiro. Gimogik manomiyo koro amako pur mar bel motegno, bel nigi pesa, iyudo ka en gi pesa moloyo kata oduma. Nikech lodi mar bel maracharni en siling'4,800 kong'iewe dhot. Wapuonjo jopur maber mondo yutogi omedre. Nikech japur ka okeyo maber to miyo idong' gima onyalo uso, monyalo chamo, gimo at least kata monyalo pogo ne osiepene matin, onyalo donate. Koro japur ma keyo maber, japur mamor miye mijing'o kiny ochako puro kendo. Koro training, then wamiyo gi bende kodhi, then watudogi gi chiro. Jowi wacho ni nyaka sani oserwako jopur maromo 150 e pur mar bel e gwengego. Ka geno margi e higa machuok mabiro en ni koro gineno puothe maromo ekas 17,000 koro pidhe bel e gwego mag Nyatike. Government osetrain ji kendo kata mana gi support partners mag biro godo nyisowa, miyowa kothe mabeyo kendo ginyisowa ni kodhi ni kawo ndalo kama. Tom Boy en achiel kuom jopur masani odonjo pur mar bel mayande ne oweyo higni mathoth mokalo. Mboya wacho ni pur mar bel osekelone geno mathoth. Bel sani koro buyo bro riskawe. Wayudo ka oduma kipuro to sama geji gichiek techa yudo ka beche rach. To bel to nikech koro waseyudo chiro mwanyalo tere. Kato ng'eny to bei en macha. Apisa mochung' wechego mag pur e wardno ma Kanyasa kaachiel kod Kachieng' Bernard Omondi wanjo pur maromo 500 sani osedonjo pur mar bel e gwengego. Gimor gi pur mar bel ni nikech kaluwore gi lokruok mar futo mar kor lwasi masani oloko pattern mar chwe mar koth, to bel kawo ndalo matin kendo kata kobedo ni koth ong'adre to en walocho notero chunye gi dholuo. Iso ni onyalo osiro chieng', onyalo vumilia. Kata bed ni gidhi maber kod pur mar bel kendo geno thoth, jopur gi mag bel wacho ni midhieche mamoko to koro pod gikale. Area ni ji nyogena ahinya pith mar diek gi pith mar dhok. Koro ka in gi cham bilani iyudo ka jopith ka gimbe gidwaro nafas ma gikwaye dhok. Koro iyudo ka samoro bel nyaka rit. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Aya, erokamano ne Joy Juma, mane report mabentero iwe marario nyokoro mogo jongo duoka kod mathoth koting'o weche manyien, tainya weche go mag tuke, kik idhi mabora. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, home of discount. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Mama heri kamara chiel gi baba no gipogo wakata dichiel koro wayu en ng'awa mondo biotegwa. Alin, koro aparo ni sani ini winjo kimora ahinya nikech koro nyithindo gi ok winjre kaka ini dwaro. Mijodongo luor. Miye luoro kidwaro. Ano kanyal, bendo kwana nyuol achiel. Ano nyakata goyi. Ini boti wanang'o? Ano ranyisi kaka imiyo jomadongo luor. Koro an abiro neno ni en param kende ema bochungi nyingwa. Machiegni nyakoro mogo jwang'e weche mag tuke. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya owacho ni Kenya nyalo biro kawo kombe mar CHAN mibiro bagi e pacho kae ochakore dwe manyien. Ka piny Kenya, Uganda gi Tanzania kanyakla dhi bedo weg pacho e tukego mabiro e Afrika ma ugwe kuom thuolo mokwongo. Mvurya osingo ni migawo mar tuke dhi siro tim ma pacho kae e yo mora mora. And I'm confident that Kenya is going to host CHAN. And from now on, I want all of us to put our radar and our energies to ensure that CHAN is very successful. Not successful as in hosting, but our football colleagues should also prepare our team so that Harambee Stars, can emerge the best in that tournament. I'm happy Mapinduzi is going on in Zanzibar, the Mapinduzi Cup. Manotimore pinje maoko tim adhula ma pacho kae Harambee Stars nyoloyo Kilimanjaro Stars ma Tanzania gonde 2-0 e tuke mag laro okombe mar Mapinduzi madhi nyime piny Zanzibar. Gonde ma Kenya nolo gi Boniface Mushiri kod Ryan Ogam. Kenya ema koro otieko malo gi points 4 bang' tuke 2 ka Tanzania
ni e thuolo mar ang'wen maonge point moro amora. Kocha Francis Kimanzi onyiso geno margi mar kawo kombe. Inaikuwa cross nzuri. Nafasi inakataliwa, wanachelewa lakini anajaka mlila mlango unamtoka na inapigwa pasi ya kupenyezwa lakini inakataliwa, wanachelewa lakini anajaka mlila mlango unamtoka na inapigwa pasi ya kupenyezwa lakini inakataliwa, wanachelewa lakini anajaka mlila mlango unamtoka na We have to rotate the squad because this is a select team and every player is ready, and sometimes you have to give you have to look at, and we also have to avoid because it's too tough on this artificial turf to play so many games. Yeah, so what we are doing is that players and the matches are so intense that sometimes you also need to observe, you know, the reaction of the player's body and rotation therefore is an ideal. Pia tumekuwa na time kidogo sana ya kutrain huko Kenya, so hatujuani, so consideration tu kidogo litupanish, but nadhani tumetuli rectify kwa tizi, ndo maleo tumechukua point. Nyakora mojo gi kanya makelo giko mag weche manyien. Odhiambo ma kawuono ka weche mathoth biro ni sadek. Mano mutingo nyaka weche go maga ohala mabende dhi bedo kar kanyo ka wakelo ni odhiambo ma kawuono. Ote mowuoro kae waneno gi kendo wayudo thuolo mana mar kadhe matin. Ka Ruth Nyathio wacho ni otek manade sango. Wageno ni jotelo mawuok and less potential county owinjo ywak jopiny kendo gidhi chwalo negi kony weche manyien chopo na yo makare kantiere umoja inako erokamano ahinya. Orwa wacho majority leader Wudu Yoma Kobong Rachar aseko donjo e chenro kendo ne Ramogi TV maler. Cleophas en mana kalemo ne jakom Raila Odinga mondo mi Ruoth Nyasaye omiye gigo duto kama gintiere oyud loch madwarore mane makelo giko. Elo nyawadwa ma okelonwa weche gi kalokonwa gi Wilson Ochuka Jaka Boch Kobita nyaka Cleophas Loch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango riti masani onere sadek.